chunya gima make wiya ema da tiyo go karaka kata dhi ting'o sigo dhi ting'o mirima gi chulo kuoro manya miyo oganda moko gi to gin jok ma jolony ang'e nitiere ote mang'eny wayud kawuono to jogi gin jolony kendo gintiere gi ratiro margi bende kaka jokenya mondo mi giyud tije ng'ato kelo chunye kod chulo kuoro e tich mana mondo mi oneno ndiko mana joge kende kama gintiere karaka face mar Kenya midwaro mondo bede e county kama jo Kisii nyalo yudo tich e county ma Siaya jo Siaya nyalo yudo tich e county ma Kisii maonge akwede mano dhi bedo shida maduong' nikech asewacho ni mi historia mar Kenya kane wa yudo independence gima osebedo ka timore tiyudo ka joganda jo Ramogi joluo ne gin joganda mano ne ogweli ka gima gi joma riek iwinjo Cleophas a first cabinet secretary a first cabinet mane post independence ni yudo ka joluo ne ng'eny cabinet no kendo yudo ka nitie policies gi manifesto mang'eny ma pod itigo nyaka sani Cleophas isewinjo session number 10 of 1963 manosenindo Tomboya with Kibaki team pod bedo implemented a guideline mar economic policy ma wan go sani even though no one vision 2030 but in no vision 2030 no borrow from that sessional paper manotim iyudo ka which kaka sewacho nitie which moro maler manya konyo ji to kony midwaro masani wadwaro e gwenge waka en isewacho nitie jomoko ma professionals ma qualified lakini iyudo ni josiasa kaka sewacho ni iyudo ka nitie employment regulatory authorities nitie employment acts midwaro public service ka mabe osegwe woko nikech iyudo ka koro governor dwa timo nikech political parties mare dwaro kamano iwinjo iyudo ka governor dwa timo kamano nikech members of county assembly o make matek manyako tim na kaka members of county assembly dwaro iwinjo ni nitie gwel moko nitie lemo moko ma county government ma governor ngo miyudo ka governors moko adira chunygi gidwaro ni gini wadwa haya ng'ama is a professional lakini iyudo ka interest mar county assembly iyudo ka nitie interest within executive ka mok nyali ye governor or employing at based on qualification kata professionalism koro kawa bet embaka kawa wono kama platform kama konyo Uganda wa ng'eyo nitie mise moko mwayudo nitie chandruok moko mwayudo e county government kata mana national government nikech waketo akwede mbele iyudo ka recruitment jalup jatend piny nyalo chunge platform to wacho ni Kenya ka okin shareholder iwinjo kokin shareholder to shares ni onge government ni okiwacho okan mawacho ne obede piny magi manie public domain ene mano wacho iyudo ka weche makamago keto ji bedo gi wasiwasi nikech koro iyudo ka ing'ama qualified idwaro tich e national government ing'ama qualified in experience manya konyo piny ka lakini based on Gima opinion especially a government man gi caliber makamano wacho ni koro sani yudo tich en mana shareholders manogo government ni kura e county be governor chungu wacho ni joma no osechung kodwa e ndalo campaign emidhi mitich ido kata ka in gi barua ni moro ok nyal yudo tich in case you are not in the right books the governor kata gi county assemblies mane kama gitenya koro mogo jonga ne county mano ma Kisumu wature kanyo kod Easter Okech kama bendo wala bedo kod achiel kachiel mondo mi okonwa karkae Easter kama